tumeweza kufanikiwa baada ya siku 57 days ndio tumeweza kupata mwezi ya kwanza. Nakoromoga juang kamora mora mintiere machiegni e weche manyien. Nyinga Sharon Ongao. Mokwongo kapok wachako weche manyien, abiro mana miyi duoko mag welo mag duond bura mar ODM mabende nobaga odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisumu. Parni kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro welo makamano notim e kar chung' od bura ma Kisumu Central, Kisumu East, Muhoroni, Nyakach bende nowal e kom mar Senate kanyakla kod kom mar Women Rep. Katika mano duoko nosewuok duoko mabende nokwano otieno makawuono kama bende e kom mar Senate Professor Tom Ojienda mabende noyombo e otiko mar duond bura mar ODM. E kom mar Women Rep Ruth Odinga bende nowal mabende nochiwne otiko makamano. E kar chung' od bura ma Kisumu Central Dr. Joshua Odongo Orona mabende nochiwne otiko mar duond bura mar ODM. E kom kar chung' od bura ma Kisumu East Nicholas Odongo Oricho. E kar chung' od bura ma Muhoroni James Onyango Koyo. E kar chung' od bura ma Nyakach Aduma Owuor mabende noloyo otiko mar duond bura mar ODM. Parni welo mag MCAs kata mana kombe mag alensi bende notim ka koro MCAs madirom 12 kuom MCAs madirom 35 mabende ochungi sani mabende noyudo otiko makamano. Kabende abiro mana miyi moko kuom wards kata mana MCAs mag wards mopogore mabende noyudo otiko makamano odiochieng' manyoro. Kondele ward Okech Joakim Omieno mabende ongere gi nying mar Swaga. Migosi ward Pamela Awuor Oyo wantiere gi Nyalenda B ward mabende nologi James Oyugi Were. Nyalenda A ward nologi Ratab Hamed Boyton. Magi gin mana moko kuom wards kata mana jochung' e wards mopogore mabende noloyo otiko makamano manyoro. Matut wabrokiloni e kind weche magwa manyien mano sa 7 sa 10 gi sa 1 mar odhiambo. Kokamano kwa dhi nyime gi weche manyien okinyi makawuono eni obila okwanyo ringre jang'wech maringo ne Kenya kod Bahrain ka onegi e ot moro mani kar dak ma Lilian mantiere Iten e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Jatend obila ma Keio North Tom Makori wacho ni nonro margi ma oiw yango ni jang'wech Damaris Muthe Mutua nyocho negi ndalo moko mokalo. Jang'wejno ma jahigni 28 en jang'we kinda manyocha rik one kani kanyakla kod jaherane moro mawuok e pinje maoko. Nek mar Damaris biro mana dweche manok bang' nek mar jang'wech nyadendi Agnes Kirop mabende ringre mare ne okwany e ode konege e gwengego mag Itena. There was a lady mane pogo pesa koro jomoko no site and then mae gik moko kalatas mane en gono koro mane manokelo lweny koro there were two factions who are fighting. I don't know nine gin mag jo aspirants mage. Ne nitie an elderly lady mane dwaro assistance to ka nyako mane konye I don't know accidentally ama intentionally no dio gadget no. Odio the lady onyise nying machielo to odio the other one. Ya koro mano be nokelo a bit of commotion. Riwruok manyori polling station gi no bago jomoko oganda wa moko ok ong'eyo jokura moko pod nodhi skunde mane chagi goche chon makore ka sani waoro ji mondo bende ogolgi okelgi koni. Omiya kwayo ni kaminene makosi kama bire Saveria na yudo ka nitiere jo polise mapani ng'eny gi no biro ni wachne nitiere jomoko matemo wacho ne jokura moko no go kura ne joggi ka ng'ato kwayo ni dwaro ng'ato to gin giloko giketo ni koro mondo gone ng'atgi.
Ramogi Juang kwa dhi nyime gi weche mag siasa. Eni duond bura mar ODM ochako chenro mar winjo ng'ur ma bende nochwala bang' welo ma bende osebedo ka dhi nyime e gwenge makaluo. Odiochieng' manyoro ne ochak winjo ng'ur mawuok e welo ma kaunti ma Siaya. Welo ma Siaya ng'ur owuok e laro otiko mar kom mar chung'od bura magem to koda e lemo mag MCA. Odiochieng' ma kawuono igeno ni idhi chiw duoko mar ng'urgo kaka ito bang'e idhi chak winjo ng'ur mawuok e kaunti ma Homa Bay. Winjo cases go mo watieko koro wacho ni wadwano wabed piny mondo wandik wang'ad bura kaso kiny saa 3 okinyi wabiro miyo judgment ma wandiko kaluwore gi cases go eko te. Wageno ni kiny kosechiwo duoko maber to joma okelo bura ka biro winjo obujore kodgi. To kata ka ok owinjore kodgi, pod gin gi thuolo mar tero appeal kumiluongo ni Political Parties Dispute Tribunal ma oyienegi tero bura kuro endo. Kaluwore gi saa kaka oketi gi jo IEBC, buchego te nyaka wayal ka gi Political Parties Dispute Tribunal kapok oromo tarik 28 dwe mar Ang'wen, nikech bang' tarik 29 koro party ka party nyaka ter nying joma osetimore nade monoloyo yiero motimore makata koyalo to buchego rumo kaka buchego rumo. Welo maduond bura mar ODM pod dhi nyime ka itiyo kod masinde manyasani. Masinde makamagi kata kamano osekelo ng'ur ka moko kuom ji mamoko to puoyogi. Achiel kuom ng'ur manitiere en wach mar rayaw mar masindego ma bende idado gi dho ngere kaka password. Jota chenro mag welo mar ODM to puoyo yorno manyasani mar ombuluno. Sasa mbona password inakuja na gari? Password. Hiyo ndio sasa sijui sasa niseme nini juu ya hiyo password. Password inakuja na gari. Eniero mosekelo fuere katho ganda yuago onge maratiro yo mawelo go sebed kitimogo. Achiel kuom weche monyiedhore welo no en masinde manyasani ma itiyogo e ombulu. Midhiero e wira yaw kata password e yuak mosebedo kawuok e dho jopiny kod jogo ombulu. Wach password no nego time piyo piyo. Kata koa Nairobi mondo nyiswa chana sichopo nyaka mbele kucha chaba penjo ni password ni to ng'ama ni kode kwang'ena ng'ama dhi mbele marach mara password olal mara password ne gich mine ntiere kama dhi usa lot moko nego beni dhi corona market odhi omanya lot bigo restaurant gi mondo giusi to ketwa ni koro rita gini makata mana we don't have any information. Kata kamano, masinde mitiyogo sebedo kabedo kod ng'ikruok ka oganda nyiso ichwang' margi gi welo no kendo moko to koro hum nono ka moko kuom jogo mochung' ne welo no yuago ng'ikruok mikelo kod onge mar password. Password ok nyami clerk, kech clerks nigi interest magi. Koro nyaka returning officer manyaka bed gi password, wabeda u patient, warit nini returning officer kubeya wanwa password no wachago kora. Maen wach mosenyuolo paro mopogore opogore. Onge mibadhi manyalo bet nikech en gima wasne ng'ato osebiro gi ID ne ti enter ID number ne. Ka gichose accept manyiso ni registered ODM member to en a voter of that polling station to gino kelo pichni mag aspirants mag MCA te. En owuon emosiemo nikech ging'e kuom sura to ging'e kuom nying. Ka ok onyal somo to nyalo neno kuom picha. The gadget is working and it is serving the purpose of voting, and we can just see what is happening behind us here. The password that we were given, we used it to log in to bring the network and also to make the gadget work. Those are the only passwords that we were given. Masinde go bende ok nyis nonro mag ombulu migoyo nyaka bang' chenro no rumo gima koro miyo moko kuom jolaro tiko go bedo kod paro mar kuo mar ombulu. Samoro nyalo bet ni ise ligi moro ne ng'ato kibiro tiro kendo ka password chako change kata ka begi chaki change kendo mage miyo wago kinyi kochopo samoro chako chich be watemo chako yudo koko magi chaki chogi change kendo gichange nyadi mang'eny apani for security purposes. The time that results will be transmitted is when now you are closing the exercise. But as per now, people are still voting. What are you going to transmit? Kata kamano, jochung' ne chenro no to seyo kang' mamoko kuom jopiny osekao mar golo ng'ur ka giwacho ni mano en kaluwore kod bedo ne gikia kaka masinde go tiyo. Maybe those people don't understand. That is why they're bringing those allegations.
As you see now, it's just voting. Ka odong' mana matin ne dweche 4 kende to piny Kenya dhi e yiero ma dwe mar 8, wenge koro chimo gwenge makaluo kama chendono pod dhi mbele, ka moko kuom jolar otiko mag duond burano to pod ywak mondo tim chendono e yo mahuyanga. Ramogi juang mago pod gin mana weche mag rayao kata password gi dongere ma bende pod kela chid nade makoni kod kocha e welo mag duond bura mar ODM ma bende dhi nyime e kor gwenge ma pacho kaini. Kwa dhi nyime weche manyien ateri nyaka e kaunti ma Migori kama bende oganda ma jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori ne otieko welo margi kendo duoko bende ne osechiw. Paro pod medo nyuolore e wiyo manyo bago do welo no kod duoko manyo gol gi jota welo. George Bati nigi ler mar wachno. Eyo Sirawende, oganda jo Migori nyowuok gi dwaro mar walo jokanyo ma dhi ting'o bendera mar ODM e kombe mopogore opogore e yiero ma dwe mar 8. Lai mar Arieya nyo yango dwaro chiwruok kod chodruok mar jopiny e walo jochung' magi lemo mag jaod bura mar kaunti, jaod bura ma Suna West kod MCS ma biro tiyo e od bura mar kaunti ma Migori. Kata obedo ni chenro no nyo tim gi kwe odiechieng', ng'ur, wedeya kod mako ng'ut sati nyo muoche kinde mag lando duoko. Jamanyo tiko mar ODM e kom jaod bura mar kaunti Fatuma Mohamed nyo kwedo duoko bang' apisa mar welo wacho ni en namba 2 gi ombulu 33,552 bang' Denita Gati manyo landi kaka jaloch gombulu 37,792. Number 2, Fatuma Zainab. 3,500. You cannot. Yes. You cannot. The winner is Dantila. No. Allah is watching. It will not happen. I know Raila is a godly man, and fairness is not his story. He will give me my victory that the people of Migori has given me. Duoko mar ombulu mar jaloch mar otiko mar ODM elaro kom mar jaod bura mar kaunti kata woman rep nyomi oganda ma jogo ombulu Migori ochiwo ng'ur kamoko se ODM kuom duoko mobam. Minison nyodhi maber kabisa kaka makom mar MCA ng'ata manya chungo kaka Ochingo Brian nyoyudo certificate mar ODM kendo nyo morgo kata koponi jomoko ywak lakini ODM nyotemo kar nomination. Koro kumoro achiel man gi shida en mana women rep ka. Yawa Fatuma ni osethagore ni party. Odong pile to kodi oringi odhi e party mo kikore. Odong to support party. Kata jok mano mi direct ticket gi machalo Dr. Uchila yako. Dong to ringo the independent, dong to okikore. To Fatuma ni to sechungi party matek. Koro omae kendo wang'eyo ni omae kech Denita Gatini. Kuma no kampeni jodalawa no kwaneno. Moko to ne jonyiso jochung' ma ok oyie gi duoko mar welo no mondo chung' ma onge duond bura moro amora ma giyiengore ma idendo ni independent. ODM kaber to de ging'iyo kaka ginyalo konyo Fatuma katek to Fatuma okele independent odho gone gombulu mondo yud godo kom mar women rep. Ne chunywa gombo goyo 6 piece to 6 piece no kane kwadhi goye wadhi goyo ni kura kaka baba Raila Amolo Odinga jomodongo wenwa gidhi ng'aw certificate gi frame gikete wall chieng' gi pargo. Jokanyo mag ODM matuklu to wacho ni kata obedo ni ng'ur nitie gin kaka jotene mag duond burano ok gibidar kendo gibiro goyo ombulu ne jo ODM kochopo tarik 9 dwe mar 8. Yiero notim maber, amor gi kaka security personnel notimo tiji gi Migori ka, wamor kendo wabiro luwo gima party owacho nikech wan kaka jopiny wan jo party kendo wan jo ODM. Duoko mar ombulu no nyo yango jaod bura ma Suna West Peter Masara kaka jaloche welo mar ODM e kom mar kar chung' od burano ma Suna West gi ombulu 8,799 kendo yombo manen jaod bura machon Joseph Ndiege manyo yudo ombulu 8,671. Thoth MCS matiyo sani bende nyo yombi e welo no. George Bati, Ramogi TV. Ramogi juang mago gin mana pod moko kuom ng'ur ma bende wuok e kor counties mopogore mano na county ma Migori kama bende welo mag duond bura mar ODM notime ayanga chieng' wuok tich mar jumani. Parni welo mag duond bura mar ODM pod dhi ayanga ka bende odiochieng' makawuono welo makamano itero e county ma Kajiado. Welo mag duond bura mar ODM iteka yango odiochieng' makiny manero chieng' tarik 21 kama bende idhi tere e county ma Nairobi.
Kwadhi nyime gi weche mag siasa kanyakla kod weche mag welo. Eni jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga osingo ne jodak manam chumbi ni komiye thuolo mar telo obiro reso midhiero ma okwako nam chumbi kod reso ochumi mar oganda kono ei thuolo mar dweche adek. Joja oko nigi ler mar wachno. Jolar kombe kadhodh nam chumbi manie duond buch ODM manyocha wal mar piem gi jowetegi yiero mabiro ne joromo Mombasa mar yudo otiko mane ochiwnegi kod ogaye mar duond buch ODM Migosi Raila Odinga. E romono mane obagi e dho apise mag kaunti ma Mombasa, Migosi Raila ne osingo mar bero uchumi kadhodh nam chumbi to mana ka oyiere kom jatend piny Kenya e yiero mabiro. Hii mpango ya GR ilipangwa na mimi na Kibaki. Mimi najua pale tulitoka na yeye. Haijafanyika bila tulikuwa tunataka. Lakini nataka mjenyi mnipatie mimi miezi mitatu baada ya tarehe 9 mwezi wa 8. Hii bandari ya Mombasa italeta kazi mingi sana kwa watu wetu. Raila ne okoni oseketo chenro moyiedhi mar neno ni jodak man kadhodh nam chumbi neno ber to chutho e wath ma Mombasa kaachiel kod kuonde mamoko mag ohala ma iget gerie factories. Tena pale Dongo Kundu tutajenga ile SEZ, Special Economic Zone, kubwa zaidi, na ndani ya mwaka moja itakuwa inafanya kazi. Hapo vijana wetu wengi watapata ajira. Viwanda vitajengwa pale ambavyo vitakuwa zinatengeneza bidhaa zinatolewa hapa zinaenda katika soko ya ulimwengu. Tutabadilisha hapa Mombasa itakuwa kama Dubai. E romono, gavana ma Mombasa Hassan Joho ne osingo mar wuotho kadhodh nam chumbi mangima sero ombulu ne Migosi Raila Odinga, wach ma bende ne osir lwedo gi jaod bura ma Mvita Abdul Somad Sharif Nasir makoro biro kwadho bendech ODM e kom gavana. Ile vumbi ya siasa watakayeona safari hii hawajawahi kuona maisha yao yote, na wakitujaribu watatuona, sivyo? Kwa wale ambao tutashindana nao Agosti, ikiwa muliona vumbi la siasa lile tulikuwa nalo kabla hapa hii leo, hili vumbi lilikuwa ni friendly fire. Nataka MCA kutoka chama gani? MP, Women Rep, Senator, Governor, Rais. Tokor kakore, jaod bura masuna Junet Mohamed ne bende opako okang' mar duond buch ODM tayo chenro mar welo yor lony manyasani, gino moko ni ne omiyo chenro no tayo yor ler kod ratiro. ODM imefanya uchaguzi katika njia ya dijitali. Hawakulete mambo ya makaratasi na mambo ya box ambayo watu wanaibia wengine. Walitumia njia ya kielektroniki na kila mtu alipata haki yake. Jotelogo ne bende ojiwo jolar kombe duto mane ok oyudo otiko mondo omi oti kanyakla gi jowetegi mane oyombo mar tayo duond burano kanyakla. Tuwe pamoja, mwenye ameshinda na mwenye ameshindwa, tufanye kazi pamoja. Nataka kushukuru ndugu yetu Suleiman Chabal kwa kukubali ya kwamba tutakuwa pamoja katika chama na tufanye kazi pamoja. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano inyanya kwa Ramogi Juang mana ripota mara George Aoko kawuok e county ma Mombasa. Kwadhi nyime ni duond bura mar Jubilee ochiwo otiko ne joloch e welo manyocha otimore ka tend duond burano ojiwo jokanyo mondo orit oboke mag-gi mag welo e counties ma bende nowalgie. Director mochung' ne chenro mag welo e duond bura mar Jubilee Kanini Kega wacho ni gibiro lando tarik ma jochung' biro yudo e oboke gi e county ka county. Duond burano ne ochako chiwo obokego odiochieng' manyoro e county ma Nairobi. Tunapopata masikizano ndio sasa tutakuwa tunatoa zile cheti, na najua kwamba siku ya kesho ndio tutakuwa na zile cheti mingi ambazo tutakuwa tunapeana. Leo kule Kirinyaga walisema kwamba wanataka kupelekewa kule kwao Kirinyaga, kwa hivyo tumewapelekea. Wale wanataka tuwapelekee kwao, tunawapelekea kwao. Kwa hivyo we are happy with the progress because Jagoro maduong' e duond bura mar ODM Edwin Sifuna
Olero ni ODM biro chiwo nying jal magisiro e kom jalup jatend piny e sama owinjore. Kata kamano Sifuna okwedo dwach Kalonzo Musyoka manyoramo ni nyaka odhi e debe kaka jalup Odinga e yiero maduong' ma higani. Sifuna wacho ni welo mag jalup jatend piny Kenya en yiero mar jal malaro kom jatend piny. Owacho ni dwaro machal gi mano mar Kalonzo ok bi konyo riwruok mar Azimio One Kenya Alliance. Sifuna omedo ni duond buche duto e bwo Azimio nitiere kod ratiro mar laro kom jalup jatend piny. The position of running mate is a preserve of the candidate himself. While the rest of us can speculate on the criteria according to our objective assessment of politics, it really is down to the candidate himself, who he believes is the best person to be able to invigorate his campaign, to give him the support that he's looking for, to bridge whatever gaps there could be in the campaign, whether it is resources, whether it is ideas. What I would like us not to do, because in Azimio there is now almost 28 political parties. What I would want us not to do is that if each one of us is pulling the candidate in a certain direction, then we are really not being fair to the candidate. If there is any process and decisions to be made in the in the coalition party, there are structures in the coalition party. Let it be consultative. Let there be respect amongst all the political parties. Let everybody be consulted, so that at the end of the day, all of us will have to campaign for the pair that is then selected as our ticket. Then it requires that all of us must be happy with the choice that is made at the end. Nekora mugajuan kadhi nyime gi weche mag siasa atiri nyaka kaunti ma Homa Bay kama bende jopiny e kaunti ma Homa Bay ogolo pachgi e wi dwaro mar tend ODM ni gwenge makaluo nyaka yier mana jotelo mag ODM e yorno ma bende otisi ni 6 piece. Nyocha e kinde nyasi mar iko mana en jambetre mar Kenya e piny Qatar Padi Ahenda, Raila nokone johera mage mondo ka ochopo yiero mar chieng' tarik 9 dwe mar 8 gibi gi yiero jochung' mag ODM chakre MCA nyaka e kom mar governor. An pacha dipori pach Raila Molo Odinga. An governor na Demio Evans Kidero. En mane konya kelo dongruok moma winjore kendo manyalore. Kalore gi yiero mosebedo ga kwadhi imiyo waga joma richo. Osebed ni ochomiwa awiti ka onge gimo timonwa. Sano chako yiero nwa siemo go kwa joromowa. Owewa wayier joma wadwaro. Governor kony president malo. MP wadhimiye. Senator wadhimiye. To governor to wewa wayier mwadwaro. Raila okwapingi, wanjo chama, wamiye governor ODM, wamiye senator ODM, wamiye women ODM, gi MCS te ODM. Mondo ticho dhi makare, mondo dwaro mar Raila Odinga ne unity gi dongruok mar county ka odhi mbele. Okanyalo pingo gima jaduong' Raila wacho. Wasedwaro kom mar president. To kaponi Raila Odinga osewuoyo kawuono, tagombo ni oganda duto ma jo Homa Bay lit to lit kod ng'ato to walok kuru pachwa wamiuru Raila kom mar president mondo supports mag gik moko duto manodware kombe mamoko gi bende wamiye maka en office to oyudo ka en gi teko kokalo kuom Kodhi nyime ni duond bura mar UDA oyudore e ywaruok mag welo e kaunti ma Nairobi kod counties mamoko. Jochung' kod johera mag UDA moko kuomgi ywak ni mibadhi ni e chenro mar welo kendo ok gimor gi okang' mar choro nyime welo magi. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. Johera mag duond buch UDA nyiso ng'ur margi e wi welo magilieko ni onge adiera kod ratiro. Dir bomba Nairobi gibago ng'anyo ka gikwedo paro mar chiwo otiko manyalodia ne jochung' e kombe mag od bura ma opogore e koda kamano mastare maduto ni e kaunti ma Nairobi. Tunasema UDA ifanye haraka irekebishe hiyo mambo na hatuna kitu kingine. Sisi tunasema kama sio Jagua hakuna uchaguzi, hakuna nomination itafanyika. Johera mag UDA pod kino wigi kaluwore kod welo mar duond burano magiluwo ni ok gibi yiego ponono chiwo tiko machwing mopogore gi kit ka gidwaro ni mondo migi thuolo mar yiero jatelo magidwaro. Sisi tuko senior deputy na tunamwambia hii uchaguzi asimamirie, asipeane kwa watu wengine. Juu yeye ndio ako na uamuzi. Aseme hii starehe tujai kuwa na hii tena.
hii furugo tulikuwa nayo. Esejgo jochung bura molo kod ng'ur mag welo ka gidwaro ni mondo kamiti mochung' ne rango chochni mag duond bura mar UDA mondo rang ywak margi mapiyo kaka nyalore. Na leo hii niko hapa Hustler Center kuleta malalamishi yangu kwa sababu mahali ambapo natoka hakuna mchujo umefanyika. Hivyo basi nimekuja kushinikiza chama yetu ya UDA ihakikishe ya kwamba mchujo umefanyika pale. Yule ambaye ni mpinzani wangu amepewa tiketi. Sasa mimi leo nimeleta malalamishi haya. Nimeandikia tume ya uchaguzi ya UDA malalamishi haya kwamba kuna tetesi hizo zinatembea ya kwamba huyu mtu amepewa direct ticket. So mimi nimekuja hapa leo kupata majibu kama kweli amepewa, na mimi nijue nitachukua njia gani. Kamiti maraput mar UDA mochung' ne winjo buche mag ng'ur koro ni kod nyaka tarik 21 mar winjo kendo chiwo ng'ado wach wi ng'ur duto manie mesa mage. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya ripota maro Walter Nyambaga. Nyakoromoga jwang' par ni welo mag duond buche ma pacho kaindi deadline margi biro bedo chieng' tarik 22 mar dweni. Kwa kamano kwa dhi nyime gi weche manyien en ni jatend migawo mar arita Laktar Fred Matiang'i ne otelo ne jotend migawo moko e romo kod bisobe mag kanisa mar Anglican matimore e boma ma Nairobi kae. Twak margi ne oloso e wi weche mag arita e yiero maduong' ma higani kod weche mag nyayo kwe e kinde mag campaign. And the people are using that phrase and complaining are members of the National Security Council. They hold public offices. They tell you they are powerful people. So who is that? Not this facade and stories that are being coined and being bandied around. You drive public money in that state. You eat food bought by that public state that you are condemning. You live in a house of that state. When does it become deep and deeper than you? How will you tell me that there exists a covert, dark element of government that is intended to do certain things? When did you last face and scrutinize and excoriate the Minister for Security? I am here to answer questions. Which is this dark side that exists? Where is it? Jodolo mawuok kanisa mopogore medo kwayo josiasa mondo ota campaigns magi e yor kwe. Mano motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8 mar higani. Ka giloso e nyasi mopogore, Bishop mar Catholic Diocese ma Homa Bay Michael Odiwa kod nyawadgi mar Anglican Southern Nyanza Diocese Simon Onyango ogolo siem ne josiasa mathoro kelo koko kod akwede. Bishop Odiwa ne loso ka en Kabondo, ka Bishop Onyango to nanitiere e boma ma Homa Bay kuonde ma bende na gihinge e nyasi mag Pasaka. Make your campaigns in peace, in love and unity with your brothers. Election will pass, but we will remain. If you are a leader who is abusive to other leaders, tomorrow after election, we will still be here, but you'll remain with the egg on your face, the burden of having made enemies. So dear friends, I want to appeal to you. As you make your campaigns, please do that in peace. So this message goes particularly to all of us, the candidates, and like you say that their nominations. We are preaching peace to remind people from the words of Jeremiah coming from God, that when there is no peace, there can be no development. So let us work very hard to ensure that peace prevails. Peace is a prerequisite for development because it creates an enabling environment for the fundamentals of our society and its progress. Nyakoromoga juang kapod wadhi nyime gi weche manyien. Okinyi makawuono en ni obila kod tend kambi sukari ma Transbara gikone oyudo ringre achiel kuom jotije mag kambino mayande maganda mag niang' oime dweche 2 mokalo. Jalup Commissioner Morito Kilgoris Mohamed Noor Hassan ringre jagono ma ong'ere kaka Duke Mung'are ne oyudi odiochieng' manyoro kane oriko iwalo okota kama obiwore kama ne maganda oike kanyakla kod nyawadgi machielo. Apisas mag okwach kich okaw ringre no kendo otere e kar kano ringre makisi ka nonro dhi nyime. Chenro mar manyo ringre mar 2 pod dhi nyime.
Leo tumeweza kufanikiwa baada ya siku 57 days ndio tumeweza kupata mwili ya kwanza. Tunaendelea na shughuli ya kutafuta ile mwili nyingine ya pili. Ukiangalia tumeweza kutoa hapa bagasi mingi sana ambazo zilikuwa hapa mingi sana. Matani mingi sana imeendelea kutolewa. Kampuni imenunua machines zingine na tutaendelea kutia jitihada juu na chini mpaka tuhakikishe kwamba ile mwili nyingine pia umepatikana. We would like to pass our condolences to all the families and those affected by this loss. Claims have been lodged. All our labor contractors are insured under WIBA, so the process has already started. Katika familia ambayo waliathirika, tungeomba kampuni pamoja na serikali wapate kuwasaidia kwa kuwa wamepata hiyo msiba, wasaidie katika msaada wowote ule ambayo watakuwa watahitaji. En gino marwa ni ringre mar jal mar ariyo no ibro yudi e kinde mabende nonro pod dhi nyime. Kwa dhi nyime gi weche manyien ni gedo mar ndara mawuok Ngong nyaka Suswa koro dong' mana kilomita 13 kende mondo oruma. Kata kamano gedo mar apayano mane ochake higa mar 2018 koro ochung' kendo jodak kod jotim ohala mawuok e gwenge ma apayano kaloe ni kod luoro ni kaka gedo mare medo deko. Chenro mag dongruok bende pod medo mana dok chien. Edwin Okoth miyo waler mar kaka apayano mar kilomita 66 no osechopo to kod geno ma jodak ni godo kod ndarano matudo boma ma Nairobi to kod moko kuom gwenge makaluo e yo mayot moloyo. Apaya mawuok Ngong nyaka Suswa kendo tudo counties adek mag Kajiado, Kiambu kod Narok. Piny owacho ne ochako gedo mar higa mar 2018 kama omuom maromo siling bilion 4 ne oket thenge mondo tiekego. Gedo ma osekelo dongruok ka oganda gero ute mag dak kendo dukni e gwenge kaka Kimuka Center osemedore okang' mamalo. To kata kamano, jopiny koro medo bet kod kibaji mana kaka gedo mar apayano medo deko. Kana biro ka center ne pod tin. To gi ndara mano ochak gero kani aneno ka gedo dhi mbele kendo center dongo maber. To en mani gedo mar ndara ni osedhi mos kendo koro kaluwore gi mano chal ga gimo thiro dongruok maka kendo yuto maka bodok piny. Koro ka ndara ni nyalo ger mapiyo piyo taparo ni ohala nyalo dhi maber. Nikech wuoth do bedo mayot. Anyalo ng'ado gi kata be nyaka dala. Koro mano nyalo bedo ni koro punguza na gharama mar wuoth. Nikech an gi joga koni ka waluwo through Nairobi mwadhi nyaka Mayu kocha koka wadhi Narok ineno ka kore ni kuma bor. Kama ingekuwa inaenda mpaka Suswa, hii ni barabara muhimu sana because for one inaunganisha kaunti 3. So ingekuwa rahisi sana kwa sisi operate from Ngong straight to Suswa. Sasa we can't do that because hapo katikati hiyo barabara ni mbaya. It's impossible completely. Ni maram, ni rough road, so inatuadiri sana, inaharibu hata magari. Ne jogo matimo hala giserito kod siso mondo tiek ndarano kaka yo mayot mayudo chiemo kod osike mamoko manyalo chopo mapiyo katiyo kod ndarano. Debed ne barabara ni nyal bedno setiek lose dokelonwa yot mang'eny e yore mag business kech kopone waa kaka waa Kisii wanyalo luwo barabara ni ka mwandu lwarnwa iye karka. Koro mano nyalo kelonwa yot e iye karka mondo mi ohala omed dhi mbele karka malach. Yot mar wuoth kuonde ma ndarano osetieki neno. To bang' kilomita 26 kuonde moko pok otieki kendo ywak mar mondo tiek apayano mapiyo ok odong' ne johala kendgi. Weg nyamburko matiyo gi apayani koro nigi ywak ni kuonde ma pok olosi kaka kae kelo negi lal ka chunogi mondo gilos nyamburko kinde ka kinde ka gitiyo gi apayani. Hii barabara ya Ngong Suswa si mzuri vile, kwa vile hata imekaa sana bila kutengenezwa, sijui hatujui ni nini inaendelea. Unaona kuna mahali ilifika kule chini kwanza ndio ikasimama, wamesimama kwa muda mrefu kutoka last year mwezi wa 4, sijui lisimama miezi kadhaa ndio itengenezwa, sijui wanasema serikali sijui hajatoa pesa.
Kaka apaya no medo chorore machiegni kod Suswa kama omakore kod apaya maduong' mawuok Paimayu nyaka Narok e kaka ranyisi mar chung' mar gedo mare neno. Weg nyamburko ni kod midhiero mathoth kuonde ma koth goyo to kata kuonde motuo. Ka odong' mana kilomita 13 kende to tudore kod boma ma Suswa. Geno nitie ni ng'ikruok mantiere gedo mar ndarano mang'ado wuoth kod kilomita 70 kowuok Suswa nyaka Ngong biro rumo mapiyo mondo hala kod dongruok mabiro kaluwore kod gedo mar ndarano omedre kaka osetimore kuom higni 3 mosekalo. Mae kama gedo mar ndara mawuok Ngong kadhi Suswa ochung'e. Okang' makoro jodak ywak ni omayo gi thuolo matiyo kod ndara machuok mogik kowuok Ngong kadhi nyaka e gwenge ma milambo ma Nyanza kaka Migori, Homa Bay kata Kisii. Edwin Okoth, Ramogi TV, Suswa. Ramogi juangi gedo mar apaya matudo Ngong gi Suswa bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi makawuono kata kaneno moko kuomu bende nyisa ni anuonu duoko mag welo e kaunti ma Kisumu. Mana kaparo ni mana kana chako godo e chakruok mar chenro ni. Odiochieng' manyoro duond bura mar ODM notero welo margi e kaunti ma Kisumu kama bende nagitimo welo e kar chung' od bura ma Kisumu Central, Kisumu East, Muhoroni, Nyakach, Komb Senate kanyakla kod komno mar Women Rep. Katika mano duoko mabende nochiwo tino makawuono jogo eko kata mna joloch mabende no wal kod otiko mar ODM. E kom mar Senate nochiwne Professor Tom Ojienda, Women Rep Ruth Odinga, Kisumu Central Joshua Odongo Oron, mano laktar Orona, Kisumu East Nicholas Odongo Oricho, kar chung' od bura ma Muhoroni James Onyango Koyo, kar chung' od bura ma Nyakach nologi Aduma Owuor. Bende par ni mana MCAs kende madirom 12 kuom MCAs 35 ma bende nitiere telo gi sani ema bende noloyo kombe mopogore opogore odiochieng' manyoro ka bende nagichung' kod otiko mar ODM kasamoni mana moko kuom wards kata mana joloch kuom moko kuom wards. Kondele ward nologi Okech Joakim Omieno ma bende ong'ere gi nying mar Swaga, Migosi ward Pamela Awuor Oyo, Nyalenda B ward James Oyugi Were, Nyalenda A ward nologi Rataba Ahmed. Poko manya kwa Ramogi juang duoko makamagi biro mana medo yudo kwa dhi nyime gi chenro makamaendi. Par ni chenro pod ielach gi sani wadhi koyo matin bang'e en nonro mar gazet kama bende no kanya wadwa Cleophas Oluoch ikore yo makare duchi makawuono ntiere gi reporter mar Walter Nyambaga. Gikanyore bende makelo wa e giko mar weche manyien wakoyo matin bang'e en nonro mar gazet. Kik dhi mabor.